dhi oko wawegi dhi oko. To gima ng'eyo thieth nyalo bet maber. Gik monego tim en ma. Namba achiel, wayiere ni nyaka ket pesa e wach mar thieth molo kaka iketo sani. Wamedi. Kok wachopo kuma ne wayie kata higa 2000 mane ji okele wach mar Abuja. Kok wachopo 15 kuom mia mar pesa mwatiyogo. Pesa no koseketi, pesa madhi e county onego medi, pesa matin emonego dong' malo kae. Pesa modhi e county no koseketi onego kete mar thieth kende, watim gimiluongo ni ring fencing. Ae wang'i ngima mar jotich ni chalo nade. Mogik wang'i yore minya geng'go tuo kendo minya thiedhgo ji chon ka tuo pok obet ma thiedho tek mondo nengo thieth obet piny. Ae waduoko kanya duoko nengo mag yedhe bende piny. Kwatimo mago